nyondonga kipenjo mera maumotu na jabata jike sirikal jo pesa na bafu pendo moro biroka chala tino nyadiana anzi moro biroka chala tino nyauya de moro biroka chala tino nyadiana pendo biroka chani Viki Bimba Tata wero totoi so puk kila mtu na totoi yake kanga tora we pugi arama sapari nyakora mogi wechi manyeni bijuri kaindi ademba ge koro we opogore Radio Ramogi Karchunjaluo Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni wachako kod kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni jalupo moro machiegni 49 ne onimo e nam Lolwe ma ikinde mabende notemo reso yie mare mane apaka ywayo dho wath Masindo Gateway e sub county ma Suba Central County ma Homa Bay. Wachore ni George Odhiambo ne ochungo yie mare dho wadhno kata kamana apaka mapek ne ochodo tol mabende ne ochungo godo yieno e dho wadhno. Jakoma tend dho wedhe ma Homa Bay County Edward Oremo owacho ni Odhiambo ne oneno ka yieno sudo ema en kod osiepne ne otemo rese to kuom hayo marach Odhiambo ne omoke chuodho kendo ne ok onyal sudo. Komando mar obila e sub county ma Suba Central Caxton Ndunda ne oyango masirano kojiwo jolupo mondo kinde ka kinde oti kod life jackets ka gidonjo e nam. Bayo ni Odhiambo ma jahigni 49 malupo e beach mar Sindo Gateway mantie e sub county ma Suba Central kata Kaksengre ne yigi mar lupo ya mogolo kama iwae koro e temo ne mondo gilaw yieno nikech ne en kama neno machiegni achiel kod nyawadgi machielo nye umoko e chuodho mi ae to chuo fiko yieno to nyo kony kod nyawadgi machielo dhi minyinge ma oduoge e lowo ringre ne nyo yudi ma okane kar kano jomotho ma en Sindo kata Suba hospital ma Kisitu. Komachile kaunti Masaya ni riwruog lakteche mapacho kae mar KMPDU bogo bago ng'anyo e kaunti Masaya kalore kod sand mathoth mabende gikale kata midhiro mathoth mabende gikale. Riwruogno kokalo kuom jakom margi bade ma Nyanza Laktar Onyango Ndonga wacho ni osesandgi kuom kinde malach kanyakla kod jotuo kod apisas mag tend kaunti no bende. Omedo ni monj makamano en mana kuomgi kende ni mar seche ma mitimo kamano to kata kama to sekta mar thieth e kaunti no dong kod ng'ikruok mathoth mokalo. Gikwayo tend kaunti no Masaya mondo mi ondiknegi apisa mag arita e osiptende kata ute thieth makono mabiro dewo ngimagi kaka yo achiel mar neno ni omigi lwasi makare mar tich. Komachilo bende ni jatenda duond bura mar ODM Laktar Oburu Oginga koro dwaro mondo mi okete tim thuond weche 10 mane okete kogno kod mane Prime Minister Mosendo Raila Odinga kod jatend piny Migosi William Ruto kapok yiero maduong' mar higa mar 2027 ochopo. Laktar Oburu olero ni dwaro nitie mar kete tim wechego mane oyang kod jotelo ariyogo kaka midhiero mabende okwako piny Kenya kowacho ni mano kende mabende biro kelo resruok ne piny Kenya. Jatenda duond bura mar ODM no bende noloso e log tich mar duond bura mar ODM mabende nitiere Chungwa House e boma ma Nairobi. Wadhi kaunti ma Kisumu kama wayudo ni doho mamalo ma Kisumu ng'ado ni obiro chiwo lai mar winjo buch nek mar Baby Samantha Pendo chieng' tarik 26 dwe mar achiel higa manyien. Jang'ad buche Justice Joe Omido ong'ado ni dono biro golo ng'eto mare kata kamano tok yango ka chije mabende tudo kod nek mar Baby Pendo osemiyo buk duto mowinjore mag burano mago moting'o neno mag ji 33 ma apisi mar Jamini
buche biro tiyo godo yalo burano. Bende jang'ad bura Omido ne onyiso kinde mag riwruoge mabiro chune familia kod jogo mane oroch ratichgi e burano mondo ket andika margi kamoro achiel neno ni burano okodigni e seche mabende biro chake. Bura mar nek mar Baby Samantha Pendo nochakore tok yiero maduong' mar higa mar 2017 kamane magina ne omake Baby Pendo mane ni en jadweche 6 gi e kindeno kaluwore gi rakruok mar obila gi jopiny kar dak manyalenda e boma ma Kisumu. Obila ma odonjnegi oting'o John Chengo, Lina Kosgei, Cyprian Wankio kod James Rono duto masani yalo oko mar do kod rambun mar $1 million ng'ato ka ng'ato. Now, in respect of those entities and council who are appearing or who have informed the court that they are appearing for the victims, I will direct that you will be at liberty to make a joint formal application to address the court, and the court shall determine the same and set the parameters thereof in line with the case of Lendrix Waswa. 26th January, I think we can take that. We mentioned a pretrial direction on the 26th of January. The physical presence of the third accused is dispensed with, but she must appear virtually. So then, thank you. I think we are done with this. Senator Makakamega Laktar Boni Alwale ogole lemo mar jaleg kweth mathoth kata majority chief whip e od bura mar Senate ka Senator Mabungoma David Wakoli e makoro kao kare. Senator Masamburu Lelegwe Tumbesi kore jalup jaleg kweth mathoth kata deputy majority chief whip e od bura mar Senate. Magio yangi kod speaker mar od bura mar Senate Amason Kingi. Kawadhi nyime bende en Senator manyien mabaringo manyocho yiera Kiprono Chemitei kaachiel kod jod bura auchiel magien kaachiel gi Leo Wamuthende mar Mbeere North kod Boyd Were Makasipulo chama mar apisi e od bura mamalo odiochieng' ma kawuononi. Jotelogo nobedo joloch e kinde yiero madundo mabende nobagi e gwenge mopogore opogore pacho kae tich ang'wen mar juma mokalo. Bende jatend piny Migosi William Ruto golo chik ni omed lemo obila duto mosechopo higni 50 kendo nitiere rang'iny mar constable ka omedo ni onge obila moramora ma oyiene tiyo e alwora achiel kuom thuolo mohingo higni 3. Magi jatend piny no wacho bang' ywak kata ng'ur mabende osekel e nyime kanyakla kod obila e pacho kae e kinde mabende gisebedo ka giywak kuom thuolo malach ka giwacho ni gisebedo e rang'iny katele machiel kuom kinde malach nyaka ne gichak tich mar obila. Jatend piny koro golo chik mondo mi ochwal obila moingo mosechopo higni 50 e rang'iny mar constable. Kwadhi nyime wadhi kaunti ma Migori kama oyudo ni seche ma campaigns mag riwruok mar Kupet dhi nyime motelo ne yiero margi mabendo chan bag dwe mar achiel higa manyien. Moko kuom jopuonje kaunti ma Migori koro chwalo ng'ur ka giwacho ni moko kuom josiasa e kaunti no koro donjore e yiero no kotelegi kod May Abong'o mabende laro kom mar jakeno mar riwruogno e bade ma Migori. Owacho ni jopuonje ok nyal yiero jotelo makare kalure kod donjruok ma josiasa e yiero makamano. Kowuok e kaunti ma Migori, Jojuma miyowa ler mathoth ewi wachni. Jopuonj kao tele kod Mikai May Abong'o mori koni wuoyo e apisno mar Kupet e bade ma Migori bang' kane osepuodhe e laro komno mar jakeno e ruok mar Kupet e kaunti ma Migori wacho ni bedo nyaka sani josiasa mathoth koro donjo e yiero no mar Kupet e kaunti ma Migori e mosemiyo jopuonj yiero moko kuom jotelo mok nyal tiyonegi e yono mowinjore. To wabed gi yiero maler maonge gi weche mag kuoe iye. Wan kaka jopuonj wan e siasa mar jomodhi skul. Kuom mano akwayo ni ka wadhi e yiero ma en tarik 10 dwe mar achiel wabed gi yiero maler maonge gi weche mag mibadhi. Ni nitie kaka josiasa mag piny odonjo e weche mag jopuonj to pogo jopuonj gi josiasa nyalo bedo matek. Mikai Abong'o ni saa koro ma jopuonj nyaka koro yie ma jotendgi manyalo tiyonegi e yono mowinjore mok giyiengore kuom josiasa moro amora. Wan gi tim mopogore opogore to an nyachung' kenda wach ma jopuonj osiko kawacho ni kata obedo ni in kendi miluongo ni independent
to in candidate mar jopuonj. Gimomiyo na yiero mano, nang'iyo ni weche mag pogruok e tim gi gikelo jopuonj, gipogo jopuonj. Wan joge ng'ane, jogi bende joge ng'ane. To kochopo kar Meya Bong'o ka, to giwacho ni mae kama riwowa. Owani mokum josiasa osebiro ka koro tiyo kod yiero mar Kuppet mondo koro konygi e yoregi mag siasa e kinde mabiro. Mana ni debed gima ber ka josiasa ne donjo mondo gimed riwowa kendo giketwa wati kanyakla. To ka josiasa donje weche mag Kuppet aeto weche gilokore kendo pogo jopuonj, to koro ok nen maber ahinya. Jalar kom ni maja kenyruok mar Kuppet e bad ma Migori wacho ni jopuonj nyaka koro ng'e ni tich magitiyo en mano ma jolony kendo wechego mag siasa koro ekonego donjie. Ne omeni jopuonj nitie kod midhieche mathoth ma bende koro inyalo mana tieki poni jotelogo mochung' motegno e kedo ni ratiro maggi. Ok obed gima ber ahinya ka jopuonj chiwo ywak to ywagno rumo mana gi e loka. Omiyo ywagno inyalo chiwe e yo machielo, duol machielo koa e ofis mwaluongo ni ae branch kasudo kadhi malo. En adier ni jopuonj koseyudo duoko maber kata ok gisebedo kitimonegi maber ahinya kochope weche mag thieth. Mae bire kindeno mabende jopuonj mopogore opogore ma osewuok oko mar law lew mopogore opogore mar Kuppet koro dhi nyime kod kampen margi e kaunti ma Migori moto yiero ma idhi tim dwe mar achiel mar higa mabiro. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Sekta mar thieth e pacho kae okwa kod midhiero mar nok mar omenda gino mabende nonro koro yango ni chenro mathoth mag thieth osebedo kokwamo kalure kod nok mar omenda. Magino yangi kinde mabende ne obag romo ma higa ka higa mabende nokelo kanyakla jodito mag thieth kama apisas mag thieth okwa sirikal mamalo mondo miyo ti makare gi omenda mane oket tenge ne bad migawo mar thieth. Ripota marwa Martino Nyango miyo waler mathoth ewi wachni. Dr. Omar Ahmed Omar, injata tije mochung'ne weche mag timo nonro e bad migawo mar thieth, wacho ni piny Kenya dwaro omenda maromo bilion 500 higa ka higa mar siro sekta mar thieth. E kind omendago, bilion 300 biro wuok e sirikal mamalo kaachiel kod mago mag counties, eka bilion 100 biro wuok kuom jodito mag dongruok, ka bilion 1 machielo mogik biro wuok e sectors mago ma ok gin mag piny owacho, kanyakla kod chudo machiel kachiel kuom jopiny. The expenditure in health in Kenya is around 500 billion Kenyans. Out of that, the national government, the county governments contribute around 300 billion. Then we have the external partners who contribute 100 billion. Omar omedo ni dok piny mar omenda mag dongruok e pacho ka mangima osethiro sekta mar thieth kanyakla kod chenro mamoko mochuno e pacho ka. Generally, and expected that the bigger funding for health services and other related activities should come from government as a social sector. Jatatije mar Henet Margaret Lubale wacho ni oganda osebedo kating'o sigo mapek mag thieth kalure kod nok mar omenda ka onge okenge makare moseketi mar kedo gi midhiero makamagi. What is in the country, what exists, in the country, and we realize that yes, there could be ODA financing that is shrinking or overseas development assistance, but yet we do have an opportunity in our own country by way of the revenue that is allocated towards health and development. Gavana Mamuranga Irungu Kangata olero gigo matend counties nyalo timo ponono ni sekta mar thieth nyalo misir mowinjore kabede ne olero gigo ma sirikande osetimo mar reso oganda makono kuom osigo mapek mar thieth. A lot of unemployed professionals out there. The counties that start really employing more because the availability is high. So I don't know what is the solution to ensure more workers join the public sector and services will continue to suffer. Jodito gi duto koro kwayo piny owacho mondo keto kenge makare mag siro sekta mar thieth e higa mabiro. Ne Radio Ramogi, an Martin Onyango. Imedo winjo matut e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Paro mopogre medo nyiedhore kalure gi okang' mabende gavana ma Homabay Gladys Wanga nichene okaw mar golo jalupne Joseph Oyugi Magwanga kaka jatend migawo mar pur kod pith. Moko kuom jodak ma Mombasa osiro okang' makamano ka giwacho ni ratiro mare timo lokruok ne jotelo e kaunti no, ka jomoko to oseyo mokalo okang' makamano mabende giwacho ni kide kelo pogruok e kind thiro chenro mag dongruok e kaunti ma Homabay.
kuke kaunti ma Mombasa. George Aoko miyo waler mathoth ewi wachni. Okwamor lweny makoro gore i Homa Bay County mar Oyugi Magwanga to kod Gladys Wanga. Gladys Wanga nyawang'aya. Gima dwa kwai teri mos ne ng'ato pingi to kendo ichakiti kode otachiel mano kinyal nyalre kaka dichiel ok Gladys otimo maber kabisa kendo gitedo dwat mimoleo noro mero time chon machi bendo romo bedo puoj kuom deputy ma governor ma Nyanza wage nikech ka omietel mathindo koro olies malo pass mar stima mago mana moko kuom paro mochwal gi moko kuom jodak Mombasa kaluwore gi lokruoge mane governor ma Homa Bay Gladys Wanga otimo e tend county no kane giloso gi nyakalondo mar Ramogi Benadu Chieng man jadak Maweni koni en ratiro mar governor Wanga timo lokruok e telo mare koneno ka ng'ikruok nitiere. Deputy mar ng'ato en rombe ne bwo ng'acha ma gima ng'acho wacho matimo nade oluwo gima ng'acho wacho matimo nade oluwo Yudiang ok nyal bet maduong' malo tung dhiang' nyaka neno ok nyal bet ok nyal wuok ni jalo ng'ato kidwa wuok tung mosuo kia skundi ni kundi tindiko japuonj moro ma puonjo skundi kanyo to en ska jonyuol biro to en skundi ka to jonyuol mabiro ginyisi na skul kuma puonje dok ber ahinya mag kidwa tielo gi skul machielo chako chama bet ber winjo wachno ditime nade kako machielo to jata tije riwruok makedo na tich oganda mar Center for Litigation Trust Julius Ogogo to koni okang' ma kamano chalne ne okawo kaluwore gi pogruok mag siasa nyawang'eya gimor po bed nong'e no nitie jok manosebedo deputy party leaders mag ODM oken kende kata San Jogi ne en tok din wang' nati ni koyombi kata ka ng'ato wuok ni dhi campaign ne ng'ano no kunyal bedo kod yufi gima kendo dwa penj nyawang'aya kakoro chopo nati ni ichako dil gi ji kama i ODM waka to kakoro chopo kama koro Mheshimiwa William Ruto owacho ni koro tero Nyanza mwadwaro deputy president tibro nyono wa marom nadi kakoro chopo ni sani en na by election mana matin manyotimre kasebol ema koro chopo kama koro igole kata mna deputy mari ni koro kunyal modhire pi. Hezbon Osumboyo en ja Homa Bay modak Mombasa. Wan wakwayo governor notine jopiny owere gi siasa mang'eny mag ODM ana wuoyo kaka ng'ama ni kod CIDP plan mar Central Ward 2022-2027 sani wan gi 4 years nyaka ne yiere kendo osetimo budget 4 to nyaka sani out of the 48 billion Central karachuonyo gimosetimie gi those billions onge nitiere oriango onego beno oriango bedo gi modern market kiane dhi time financial year mane king'iyo eye centers manonengo bene gero kiamoseger gi mapoko ger kata mana kibugu kama winjo no dhi goyo arambe kata eye center ne mapoko ger kata poko chak kata foundation 4 years down the line omiyo wakwayo madam governor with due respect notine jopiny weche mag ywaruok kod deputy mare ka ok odware gibiro were 2027 to sani to we yware kod deputy machane democratic right mare mar support ng'ama en bende noneno ni ber Magi ne giwacho ka John Mbadi mawuok Changamwe to koni jotelo ariyogo onego ket thenge pogruok makidek bedo e kindgi mondo mi gitine jopiny nyaka thuolo margi mar telo rum. Governor dog chien otiya kod jalupne Oyugi Magwanga korito 2027 gitiek tam margi koromo 2027 onyalo yiero deputy governor machielo to kiko keti tension mani koro jalupne ogwe tao gik machalo kamagi bang'e tibiro yudo ka oganda makwar matindo mane piny ema ok yud dongruok monego giyudi seche makamagi en seche mag maendeleo en seche mag dongruok siasa mar yiero madundo makasepol ne oserumo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa an George Aoko. Mane mabende okelo giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak seche gi tudu kod Ochieng' Emmanuel koro mosapar gachiel ne weche manyien. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. Manen jaloch mar mita 800 e tuke mag Olympic e midla mar gold Wilfred Bungei sani koro siro Emmanuel Wanyonyi no nyalo biro funjo rekod mar David Rudisha mar dakika 1 second 40.91 ma en rekod mar piny mangima. Bungei wacho ni Wanyonyi osebedo katimo maber moluore ka gino nyalo miye thuolo mar funjo rekod mar David Rudisha. The way Wanyonyi has proven from the time that he came to the limelight is that he has I call him a buffalo. The reason why I call him a buffalo is that if you look at the guys that he is fighting with, they are all in 141,
142 law. Even if you look at the Olympics during the World Championships in Tokyo, and I was fortunate to be there, is that Wanyonyi, started with a lot of pressure because he knew 3 of his competitors had almost the same time. But of course, he's a fighter, and I say that I call him a buffalo because a buffalo cannot be taken down by just one lion or 2 or even 3. Bang timo maber mokalo higa mar 2025 ni Emmanuel Wanyonyi nyoyangi kaka jatugo kata jang'wech madichuo maberie moloyo e piny mangima e nyasi manyotimore Monaco, kama bende nyoloyo Noah Lyles mawuok e piny mar Amerika, ma bende jaloch mar mita 200 e piny mangima. Bungei wacho ni rang'iny mar kido maber mar jatugo nero emomiyo osebedo ka en gi thuolo maber mar yudo loch. Absolutely. I think Wanyonyi is one of the few athletes, apart from Faith, Elliot, I can mention maybe just the 2 of them. And if you look at Wanyonyi's running, has been very consistent since he came out. We have seen here in Kenya that most athletes, they may came to the limelight a year or 2 and then they are out. But for him,